kanye. To watemo ni mondo adieri wuogi sa yiero kendo haki ng'ato koyieri to mi ticket mari. Makata kawuono waluongo aspirants kendo jakom mar board Emily Awita gi secretariat ne giluongo jo madhi elections te jo Kasipul kargi ji 5 jo ginene Obunja kargi ji 3 gibiro gitemo nyiso gi kaka gitim yiero penjo kama ginyalo kama gine ging'uru ma jo Obunja okoni polling stations kaka waketo cha keche gibedo maj keche pek mar ginene kaka kwa bitimo koni kaka utim gi noko tinga ma jakom mar ginene elections board koni kare jokombe kaka unene ni muwuok e ground aspirants wabeduru piny mondo winjru ane neno giwuoyo kacha giwinjore kaka gidatimo kigin one very transparent kendo wa involve stakeholders kaka aspirants go giwegi mondo gine kaka gidatime nyaka giko momiyo ka emerging polling station bet transparent embo kete input mane jo Kasipulo kone gino kaka giko oketi joma ne ngur gitimo kendgi magi sign magi miyo jakom mar party jakom mar elections board so watemo timo mano mondo wa address ngur madibedi mondo koyombi ti support ngama chiel no yombi gadieri kamano joko ne ntiere ojende ma nigi mutni more wach mar ODM ka ntiere moko ma wacho ni koro ochopo sama koro gichalo joma pingo chama in kaka ng'ama osebedo kanyo higni gi te ang'o ma koro onego bed ni timore magi joma ibedo go piny tiwuoyo go koso ka ng'ato nigi ng'ur moro to wuok awuoka higni te misebedo chama ka ang'o mineno ni